Anche quello ma dai ka par madongo do kata matine man mar mondo mi TikTok ukinyi makawuono nonro mano ma iketo mondo mi okony AI kama iketo gie kaka itiyo kodgi kendo kaka gibiro magi los kod dhano dhok ma dhano nyalo winjo wajite jok matiyo kodgi e backend wan jok manie frontend wan mana results kwa penjo kanyo ni ero kona ni chenro mar piny chako karango be Kisungu onego kona kama gintiere kar kae jolonyo weche mag mbui tanya bende welo mosebedo godo kwa biro godo e studio kar kae Dr. Mark Matunga kod Lange kama ne giloso kacha mbui no mano mar Simba AI mbui mar Simba AI nitie samoro gima inyalo penje to duoki kata sani kipenje ni Konza City tamo odhi mi duoko nyaka kaka en flagship project mar 2030 kama gintiere kanyo achiel kachiel to koro kichopo kanyo mondo mi kone ni lokna mai gi dholuo mbaka oromo gi dholuo tiende nang'o kata wach kona kanyo ni love gi dholuo love in dholuo is what penyo minya miya gi Kisungu prompt iwacho ni gabe jin gabe jaod gimi miya ne gini wangu mi bende ka di kanyo kidwaro analysis kata ka gin mag data moko nyalo bedo kata kami duoko moko ni kare mano kela penjo mane Ruth netiyo chiengo penjo kendo penjo kar kanyo ni moko dibed ni giera koso gin 100% correct mondo mi correct information kata moro miwacho ni ok ni kare en ang'o motimore toke kanyo mapono no miyo gik makama gitimore mano kod duogo AI mano manya bedo kata ni gin generative AI nya bedo kata ntiere predictive ma koni akona gima ntiere kanyo kako dhi bedo awinja ne pachi jono pia koro AI kae ma nitie gima iluongo ni machine language gi natural language koro machine language en kaka computer communicate gi computer wadgi e data a background kasto koro ngeni seche me ka wa develop AI wadwa ni AI ni bonyalo ka the natural language koro natural language en dhok ma koro wawuoyo godo okay kidhi for example di China ka une conference ibro nan ka ja China wuowa gi dho China lakini ito to mi gimoro ka irwako ma translate ni gima ng'at cha wacho kidhi Portugal be the same to koro kibiro kake country wani makoro wan gi like almost 42 tribes ineno ma each tribe ni gi language mare koro wa confirm ni to e backend kacha ere kaka wadwa structure AI mondo timre nade mondo master these natural languages secondly the more kaka be imedo tiyo gi that AI for example kaka Simba AI inongo ni the more kaka nikech obedo ga ni the more kaka imedo tiyo kode to neno data mabedo fed into that kaka jitemo ni search tini wangema otemore wacha kotimore nade rectify mistakes mantiere nikech nitiere seche ma I develop a system ti subject to use mondi kuonge ng'iyane ni to be system ni odhi capture gigo matimore nade kaka gima alosene bodhi miya end result malosene to koponi okomiya I'm going back to the drawing board monda chaka tim 1 2 3 ere gimomiyo ka keto ka type love to omiya gimopogore e dholuo mopogore kadwa nyise ni translate na mbaka oromo koro parameters mage maketo e back end maka type mbaka oromo to AI di nyisa ni mbakoromo en dholuo tadwa change mbakoromo ang'o e Kiswahili ama English ineno koro seche magie gik matimore e backend kumitime development because ngeni AI be it is not like a rocket science ok ni ena gimoro mogi ji nitiere mobedo behind iseng'eyo nikech kaka no wacho ni we are in a data driven society and solution oriented society whereby ing'eyo ni environment mantiere ni problems magi mantiere to ere kaka dwa come up gi solution aneno ka nikech ata biro makata mathematics ibro puonj kata gi dholuo inonka bug mathematics cha mar form 3 cha ama nitiere ga subject mo nini topic more form 3 mar chemistry ngoni mole concept ma ka jochopo kanyo to koro which bar koro inonka nini inonka koro nini mar mole concept cha koro keti ni gi dholuo koro ngini wacho ni Mandela no wacho ni kiwuoyo gi ng'ate dhok mowinjo donje chunye molo dhok moko winja nitiere phrase no kaka notiyo kode koro bro nango ni kipunjo mole concept ni kata kipunjo kwano ni nikech momi wacho nango ere ka kodwa embrace AI in STEM education mondo waket STEM education obed easily understandable ne learners the easiest way ere kaka idwa deliver go koro seche mwaketo AI ni what you simple tools
manyalo make ginie obede gimoro mayo makare mondo timre nade ne jawinjo madware no oyud result modwaro sechego. Yes.